bende nwach makoro ji goe mbaka e piny Kenya. Duol Kanyakwara Ramogi waoe koda wuod luwo. Jaod bura ma Nyando Jared Okello. Wan kode odhiambo ma kawuono Nyakwara Ramogi mondo mi walose kode wang'ien ni kaka jood bura. Kaka jogo ma bende samoro ikelo weche motenre kod mag chik mbele gi mondo mi gitwagie to kendo gin bende magiloso chike. Gin ang'o gini minyalo wachi, gin ang'o gini minyalo tim, to kanye ma jomoko diponi osebothie, to kanye ma jomoko diponi osechako time maber mondo piny Kenya ogendo chako liel. Odhuolore. Je malera ahinya. Koro kumiyo wa thuolo ainagi to wabiro wapime ne japiny e yo manyalo donjone. Omiyo aduoko erokamano, amoso Nyakwara Ramogi duto kuonde ma untie noimore. Ang'eyo ni Nyasaye osebedo jarito maru kuonde duto te ma untie, to moloyo ne Ramogi TV. Nyasaye omed gwedhou ahinya. Erokamano ahinya Mheshimiwa Jared Okello kuom yie luong marwa kendo bende yie luong mar nikech duondwa en duond oganda. Luongi mane lo oganda ma bende wacho ni dwani mondo mi owinjie tiend weche madhi nyime. Nyaka gie sani nitiere weche momako oganda jo Kenya. Ahinya iwinjo ka twak dhi mbele ni chal ka gima kwano mosechak go kawuono en kwano ma 2027 to kendo igoye kaluwore kod moko kuom josiasa. Giwacho ni igoye ka itiyo kod duol ma ochung' ne weche mag yiero kod kewe pachoka endi IEBC. Ne wang'e gik manotimore yiero ma tarik 9 dwe mar 8 nyaka gie sani. Iparo ni okang' makoro kaw makoro chopo ma ochuga putne. Weche gi nokale od bura. Weche gi odhi kuom jatend piny kaluwore gi report mar komiti mar od bura momiyo koro chopo kama ochopeni. Ini wuona kaka in ja Kenya, in ja gombolo, in ja od bura kendo in jatelo mar oganda. Ang'o minyalo wachi ni? Erokamano ahinya kuom miyo wa thuolo kendo. Mar ariyo adwaro ni jokanyanam ong'e ni mana kaka osebedo koliekore toke kacha, kwano maruto goyo kaachiel kod lange giketo wang'gi e yiero mar 2027. Gimomiyo mano timore chalo kama: iselere maber ni waduto te wang'eyo kuma nyo wawuoke gi yiero mar tarik 9 dwe mar 8 e higa ma wantiere ne, to gi lendo manoduogo tim tarik 15 juma achiel bang' timo yiero. Ing'e ni Afrika ka kende ema yiero budho kapok ong'e ng'ama oyombo. Amerika man gi dhano milion 350 350 million ichako yiero kinyi, to karomo saa 2 otieno to giseng'e ker margi. To gitiyo gi machines ma bende wan go ka, mana electronic gadgets ma bende wan go dala kane. Thurwa ka wan gi mashinde go tiyiero kawuono to kubi ng'eyo president to wan mana dhano milion 50 kende. To kata kiwi chake ng'inje mathin, jogo ombulu e Kenya ka gin milion 22 kende. Kichaki ng'inje duogo piny, joma nyocho go ombulu mana milion 15 kende. Kao dhano ma Afrika ndalo 7 mondo ng'e ni ere ng'ama oyombo. Tiende ni gikawo kinde ni mar thedho duoko. Ka koro in inyalo loso malong'o to kori landi. Ka in rito ni mondo mi luche kako ndike chike motenore kod weche mag yiero tok landi. Nyo dhano 4 miluongo ni commissioners moting'o Mr. Wanderi, Mr. Justus Wang'aya, nyadendi Arin Masit to kod Madam Cherera. Gin dhano 4 kuom commissioners 7 manyocho wuok oko moyiedhi e doho mondiko affidavit ni yiero manyo watayo ni orach kendo nego kethe. Nyo gindiko affidavit to mago dhano 4 mani e commission kacha. Gimomiyo nitiere gimiluongo ni odd numbers. Migepe duto te obed commission, obed board kata mag sikul. Odd numbers gin nembni mok nyal pogariyo. En niya, kapo ni weche obedo matek to ji odhi ombulu. Yes. To nikech kane gin ji 8 even numbers ka to dhano 4 ogocho, mano tie tie, mano koro ok ber. Koro gimo miketo odd numbers ni kapo no gimoro ne tek mochuno ni nyaka ji go ombulu. To koro nyaka yude jomoyombo to gi jomoywayo e yo mayot. Weche obedo matek e bomas of Kenya. Dhano 4 ma bende ne ta yiero owacho ni gi result ma ng'ani dwa somogi ok giber. Ji 3
wacho ni result na emonego som. Kata mana Supreme Court ine Kenya ka 2017 mane walo Uhuru Kenyatta e court. Ne ok waloye gi judges te. Nitie judges ma bende nokwedowa. Nodhi olemo gi Joko Uhuru. To nikech ne wan gi the numbers, ne wang'eny, ne wan gi judges 4 gi ne gin gi 6 nikech achiel ne dende. Yes. Koro nikech dhano 4 gi ng'eny, nowachi ni kara ji 4 gi gine makoro wach gi ni kod teko. To kendo sama ng'iyo numbers ok ng'i ni ng'ato jakom, vote ne en achiel. Mana kaka vote achiel mar Wanderi ma commissioner kata Justice Wang'aya ma commissioner. Ing'e kaka jakanyo. Kaka jakanyo no e od bura kanyo. Bedo jakom en ni koro ikonyo ji tayo weche manie iye kanyo. To kochopo sa ombulu migoyo to koro votes urom. Koro ka ji 4 osewacho ni yiero ni rach, to ji 3 to wacho ni yiero ni ber. Gima nonego tim ne dhi gi ji mang'eny. Kech mane momeyo odd numbers nitie. Otherwise dino keti ni koro ka ji odhi IBC kacha, koro ni joma tin nigi teko mang'eny moloyo joma thuolo. Alright. Koro gimomiyo jogi timo ma, ging'e ni ka wawe ji 4 gi ka, sani Ruto oselando commission kata panel mabi koro in idhi mondo iwene jokanyo jogi. Kowe ji 4 ma nyo pinge ni, en oneno ni nyo pinge, nikech jogo nyo neno ni walwa chik. Ka gik midwa som gi richo, wawuog oko mondo wanyis jo Kenya ni gik ma ng'a chairman dwa somo, gimago gige, ok gin gik mowuok piny kuma ne results oaye. Koro Ruto ng'e ni ji 4 gi te mane te chik, nikech kin gi ji mang'eny to mane ine ma ikari the day gi dho ngere. Ong'eyo ni odhi kelo ji 3, mano to odhi yiero joma ene modwaro, nikech panel cha ene mochuogo, ma bende dhi pogore gi gima ne ochake Kenya ka 1997